boma imezingirwa imara. Ndiko wacho ni nying Ruoth Nyasaye en dala mochiel matek. Agano lasema jina la Mwenyezi Mungu limezingirwa imara boma. Nyasachiel kata ibed murembo, urembo ok dala mochiel matek. Kwa hakika hata ukiwa mrembo, urembo sio boma imezingirwa. Apako Yesu Ruoth. Nimesifu Yesu mfalme. Wan gi dhako manyalo bedo mrembo e plot. Tuko na mke anaweza kuwa mrembo kwa plot. Hey, jaber tiendi ochung' ka chupa soda mar Fanta. Mrembo mguu yake imesimama kama chupa ya Fanta. Thunde pod ochung' ka machunga. Matiti yake imesimama kama machunga. Kendo konyiero to en gi dimples e lembe. Na akicheka shavu yake inaingia ndani. Chuo ma wasumbni mane plot ka ng'iye to wacho ni Nyasaye nochwe kogwen ka material pok orumo. Waume ambao wajaolewa wajaolewa kama wanamchingiza wanasema angali wangemwona. To en nyako michieno ojogo chuore ojogo chuore ka kitungu monindo. Na ni binti anarogwa, amechosha mume wake kama kitunguu imelala. Kama no, kama no, kama no jogo dichuo. Vile yeye ni mrembo, amechosha mume. Kare urembo nigi value ka ng'ato donjo gi Yesu. Kumbe urembo iko na thamani ukiingia na kwa Yesu. Kare mrembo maber en ng'ama nigi Yesu. Kumbe mrembo mzuri ni yule aliye na Yesu. Chokruok te wacho na amen. Mkutano tuseme amen. Kata ibed dichuo Hata ukiwa mume magoge lach magogi opong' nikech oting'o chuma dandora. Ambaye kifua yake kiko imara, anabeba chuma dandora. Ni chuma oyawo agogi, agogi lach ka ong'er makwando kwalo banda kingli. Chuma imefungua kifua yake ni kama nyani ambaye kuna anakula mahindi. Kata kata agogi lach bilano. Hata ukiwa na kifua pana hivyo. Ber ka wuon wegi nosetiko higni 10 dandora kapok odhi dala gi Ugenya. Ndivyo unapata kijana amemaliza miaka 10 kabla ya kurudi nyumbani. Ratego en ng'ama norado gi Yesu nyarombo. Hodari ni yule ile kutana na Yesu mwana kondoo. En ema kirado kode to nyalo simo nyaka chunje madalau. Yeye ndio ukikutana naye unaweza sima mioyo za kwenu. Yesu jagolany. Yeye Yesu wa kutoa matusi. Iluonge ni dala mochiel matek. Anaitwa boma imezingirwa imara. Dala ma kidonje to jachuok ok chak iri. Boma ambayo ukiingia mrogi hata kuroga tena. Chokruok wacho ni amen. Mkutano sema amen. Chokruok wacho ni amen. Mkutano sema amen. Jodandora wacho ni haleluya. Watu wa Dandora sema haleluya. Nying Ruoth Nyasaye. Jina la mfalme Mungu. Dala mochiel matek. Boma ambayo imezingirwa imara. Dala ma kidonje. Boma ambayo ukiingia eke nyalo chamo mit somo manisomogo. Ndivyo unaweza kula masomo umesoma nayo. Wan gi chuo mosomo motieko dhok e kul da. Kuna waume wamemaliza ng'ombe kwa sisi kwao. Na adui. Wasigu yae. Adui. Wasigu odagi. Wasigu odagi. Ni ok ginyal dhi maber. Ting'na lweti malo ne Yesu. Chokruok wach ni nyalore. Chokruok wach ni nyalore. Jolweny Nyasaye ogwedhi joka mama aneno kosiro injili. Aneno losuru microphone pile. Aneno kosiro jolweny ting'na lwetu malo kama. Joka ma duognauru gi kae, duognauru gi ka usirna gini maber. Duognauru gi ka jolweny. Bi gi bathe ka but gine kae. But video ka. Sama janabi wuoyo ng'at Nyasaye to roho donjo. Yes. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Ting' lweti malo ne Yesu nyaramo wach ni Ruoth Yesu an ka. Wach ni Yesu an ka. Wach ni Yesu an ka. Sema mfalme niko hapa. Nyasaye biro konyowa kata gi joodo mago thum man chien gi. Mungu atatusaidia hata na wenzetu ambao wanacheza mziki kule nyuma. Nyasaye biro konyowa kodgi, gibiro duoko thumgi no piny nyaka wabotiek injili. Mungu atatusaidia nao watarudisha mziki zao nyuma hadi tumalize. Nikech injili miyalo kani ema inyalo tieko tho ma dwe ka dwe mar plot. Kwa vile injili ambayo inahubiriwa hapa inaangamiza kifo ya kila mara kwa plot. Nying Ruoth Nyasaye dala mochiel ma jomithiro tonye. Jina la mfalme Mungu ni boma ambayo imezingirwa imara, walio teswa wanaingia wanachepuka. Jomoko paro na nyuolane. Wengine Dala mochiel. Wengine wanadhani ukoo wao ni boma imezingirwa. Wachi ni owadwa kata nyamera. Wacha nikwambie ndugu yangu ama dada yangu. Onge anyuola manyalo bedo mamor sama idhi maber. Hakuna ukoo wanaweza kuwa na furaha ukienda vyema. Kendo in fact wan gi joma wuok e anyuola ma sama idhi maber no tamo ng'ato nindo. Na tuko na ukoo ambao wengine wanatoka ukienda vyema inawazuia kulala. Inyalo wuok e anyuola ma sama ithagori Nairobi to moro ng'ato ma ng'ato dhi cham gweno mowang'. Unaweza kuwa kwa ukoo ambao mtu akikuona unateseka Nairobi aende akule kuku choma. Kendo wacho maber gania. Na nasema kwa hakika hivi. Onge gima nyuola berie ka burial arrangement. Hakuna kitu ukoo wanafanya vizuri kama mkupanga mapangilio ya mazishi. Akoro wuodi okadho ne somo loka Amerka kade gisol pesa giterego. Hebu tazama kama kijana yako amepicha anaenda kusoma Amerika, kama hatakusanya pesa walete. Ibiro winjo ka jomoko wacho ni wan ne ok osomonwa. Utasikia wengine wanasema ya kwamba hawakutusomea sisi. To ka ng'ama nosomo nodhi Amerka ma giwinjo notho Amerka. Kama aliyesoma ameenda Amerika, akisikia amekufa kule Amerika, To giyie bedo piny mondo gilos burial arrangement mikelogo within one week. Wamekubali kuketi chini watengeneze kamati ya kuleta mwili baada ya wiki moja. Kiriambo to ng'eng'a mondo ikwera ni gima wachono miriambo. Ikisema uongo, hebu inuka uniambie kama ni uongo. To dala mochiel matek miluongo ni Yesu Nyarombo. Boma hiyo zingine vizuri ambayo na Yesu mwana kondoo. Yesu kende ema mor gi success ni. Yesu pekee ndiye anafurahia kufaulu kwako. En e jal ma kigero omiyi ng'uono migero permanent od ninyalo nindi gi kwe. Yeye ndiye jamaa kupatia neema ujenge nyumba permanent, utaishi na amani ndani ya hiyo nyumba. Teko ne makelo dandora godhiambo biro yale. Huyo mwenye nguvu yule analoa nitaujiri nitamhubiri. Kendo kiwuoyo kuom injili, injili ng'ato ok riw gi jirani. Tukiongea kuhusu injili, injili unganishi na jirani. Kata sama yalo ni kiwinjo ka wach mayalo ni chwanyi chak wuoth idhi odi. Hata ninapohubiri kama unakwazika na hii neno, anza kutembea uende kwako. Nikech chandruok ji ok oriwo plot ma ji riwo. Kwa sababu shida watu waunganishi, ni plot imeunganisha watu. Kendo gima kuodo wiyi ok riw gi jirani. Kitu ambayo inakuaibisha uunganishi na jirani. Kendo wawachni. Wacha nikuambie. Inyalo dak e plot ma TV kende ming'iyo tamo jirani nindo. Unaishi kwa ploti, TV ambayo umenunua imezuia jirani kulala. Inyalo dak e plot ma ndalo ma ot uchulo to tami to in e story ma mon madho go chae e plot. Unaweza ishi kwa plot, kulipa nyumba imeshindikana kwako. Wewe ndio hadithi wanawake wanakaa nao kwa ploti. Kendo inyalo bedo gi jirani ma sama igori gi dichuo, dichuo goyi sa aboro otieno. Unaweza kaa na jirani unapotandikwa na mwanaume usiku saa 8. Karomo saa 4 tiwinjo ka gigo mbaka ni he saa 8 kanyo ne dhako noywak e odno jowadwa. Ikifika saa 4 mchana, wewe ndio hadithi yako inaendelea. Huyo mke alilia saa 8 kwa hiyo nyumba wapendwa. Abiro ni ng'ama kidonjo kuome to golo lweny gi wich kuot. Nimekuletea yule ambaye umekiingia ndani yake, anatoa machozi na aibu. Yesu wa Kalvari. Yesu wa Kalvari. Osana jal minyalo nyiso siri mar odi to kiwinj kolande lande. Osana utamaliza siri ya nyumba yako na tangazi kwa ploti. Inyalo nyiso jirani siri mar bwo kitandani. Unaweza ambia jirani yako siri ya chini ya kitanda. Miwani ni osiepne koro koro konyi kata ikonye. Ufikirie kwamba rafiki yako amekusaidia ama unamsaidia. Chieng' moro wach moro ma kikindi kode obiro yanyi gi weche madongo mine mane pimone. Wacha siku ikusike kati yako na yeye kwa maneno, atakutusi na maneno ambayo wewe ulimwelezea. Iluongo Yesu ni rafiki njema. Naita Yesu rafiki njema. Ng'ama kodonjo odi to yudo ka habari mbaya nitie. Jamaa akiingia kwa nyumba yako hapasi kulala habari mbaya. Otego kila habari njema. Leta kiongozi analeta habari njema. Kuyudo habari mbaya, to golo habari mbaya. Akipata habari mbaya anang'oa. Toketo habari njema. Anaweka habari njema. Sikia. Geno ni kik lal. Tumaini lako isipotee. Geno ni kik lal godhiambo ni. Tumaini isiishe jioni. Wan gi Yesu jaywe pi wang' jomotho. Tuko na Yesu anayepanguza machozi walioachwa. Kata iwuok e famili ma ji nothoe te idong' kich. Hata kama unatoka kwa familia watu walikufa ukabaki hivyo. Ng'ama dewi onge. Hakuna ambaye anashughulika na wewe. Anyuola meno gombo ni tho kaka wuoro gi meru notho wiki tin. Ukoo ambao unatoka tamani ukufe jinsi ambao wazazi walikufa wakakuacha ukiwa mdogo. Nitie ng'ama iluongo ni Yesu ma jalok historia. Kuna jamaa anaitwa Yesu abadilisha historia. En ema kata dala moro dong' gunda. Yeye hata kama boma ilibaki hivyo. To Yesu oyudo ng'ato kama ne dong' gunda no. Yesu apata mtu mahali ambapo alikuwa anabaki bure. Mit jalo yie Yesu omako lwete. Huyo jamaa kubali Yesu ashike mkono. Ibiro ruenyo anyuola. Wewe utashangaza huko. Ibiro ruenyo joma nowaji. Utashangaza waliokutusi. Ibiro ruenyo joma nowacho ni wanane. Utashangaza waliosema tutaona. Omiyo Yesu ok dhano. Yesu si mwanadamu. Dhano ema wacho ni ok inyal. Wanadamu wanasema haiwezi. Wacho ni nyalore. Mbingu inawasema inakuwa inawezekana. Joma nosomo gi mawacho ni ok bi yudo. Waliosoma nao wanasema hutapata. Ndiko wacho ni gima dhano ok nyal. Andiko linasema wanadamu hawawezi. Yesu nyalo. Yesu anaweza. Ng'ama winjo wach ni haleluya. Unasikia sema haleluya. Jodolo ng'ama winjo wach ni haleluya. Na leo unasikia sema haleluya. Kawuono en first day faulu. Leo ni siku ya kwanza faulu. Kawuono en first day. Leo ni siku ya kwanza. Injili wadwa yalo ka nyaka Jumapili. Injili itahubiri mpaka Jumapili. To lweti ma wadwa lamo Nyasaye. Hilo mikono yako juu tuombe Mungu. To lweti ma wadwa lamo Nyasaye. Hilo mikono tuombe Mungu. Jowadwa man mama man chien go song mbele dwa lemo. Wapenda ambao uko nyuma songa mbele tuombe. Songa mbele matin dwa lamo Nyasaye. Songa mbele kidogo tuombe. Kata jowadwa man e plot kabiro ka e Nyasaye midwa muomogo mwakani. Huyo ndio Mungu utapasua nao hii mwaka. Injili wachako Dandora ka piny pod nyako. Injili tumeanza Dandora kama bado kuna ni mchana. Injili minyalo kadho kodi tho gi masiche. Injili ambayo itapasua na wewe kifo na vifo vibaya. Jagoni simba ja Kalvari erokamano. Nasema simba wa Kalvari, asante. Yesu jal mabiro pandi ka ni jochiende mamadho remb ji ka ji dhi dala. Yesu atakuficha kama pepo wanakunywa damu za watu wakienda nyumbani. Ratego ma jal mabiro goli e kisran. Mwenye nguvu atakutoa kwa kisirani. Kata jochiende nodag ni gimimulo ok dhi maber. Hata mapepo wamekataa kitu ambayo umegusa, endelea vizuri. Wan kod Yesu jal manyalo mayo ji gi jal manyalo mayo jok manomayi. Tuko na Yesu ambaye atanyang'anya wale ambao walikunyang'anya. Chokruok te ting'na lwete malo ne Yesu. Jana, inua mikono yako juu kwa Yesu kiongozi. Wach ni Yesu nyalo. Sema Yesu anaweza. Chokruok te ting' lwete malo wach ni Yesu nyalo. Mikono yako sema Yesu anaweza. Chaki wach ni Yesu nyalo. Sema Yesu anaweza. Odhiambo kawuono chok yie. Jioni ya leo sanya imani. Iwach ni adwa donjo e dala mochiel motegno. Useme kama nitaingia katika boma ambayo imezingirwa vizuri. Dala ma kidonje kata ibed migogo modhi dalagi. Boma ambayo umekataa ukiingia, hata kama wewe ni bichi umeingia kwenyu. Tiyudo dhako moro ma jajuok oneni kia Nairobi kipichni. Upate mama ambaye ni yule ambaye ni mbaya. To Anatoka Nairobi unang'aa. oyudo ka dalano noseluonge ajuoga sabo. Kumepata hiyo boma waliita mganga usiku. Moyang' gweno molos gweno moruw gi bilo. Wakachinja kuku wakachanganya na madawa. Tajuogo wacho ni migogo moro amora modonjo e gweng' ka. Mganga anasema ya kwamba binti yote atakayeingia kwa kijiji hii Rwakiuru kaka wendo mondo ochiem. mkaribishe kama mgeni akule. Ichamo gima juoga nosego e bura gi weg dalano. Unakula ambao waganga waliweka hukumu na wenye boma. To kichamo ni diting'o ndume manyego nyakwaro piny kanyo. Ukikula tu unabeba kifaa iliyokuwa napiga wachukuu kwa hiyo boma. Ka kamano diting'o hawe marach manyocha chando wagogni madalano. Lazima upewe bahati mbaya iliyokuwa inasumbua watoto wa hiyo boma. Kidonjo donjo Nairobi to tich manyocha ondiki kuongo ikuongo iriembi. Ukiingia Nairobi, kazi ambayo uliajiriwa unafukuzwa. Kamano rumo to kisran gi lweny odonjo. Hiyo ikiisha ni kisirani na vita. Oh, dala mochiel matek. Boma iliyozingirwa vizuri. Dala ma kidonje to kata dhako moro manyi gi tek ajuoga e kio. Boma ambayo ukiingia hata kama mwanamke atakufuata na nguvu za waganga kwa kioo. Ajuoga nyise ni ng'ama ikelo kani odhi ni mabor. Waganga wanamwambia ambao umemleta hapa ameenda mbali. Mano Yesu ja Kalvari wuod Nyasaye. Huyu ni Yesu wa Kalvari mwana wa Mungu. Ndiko wacho ni nyinge Yesu ni malo. Andiko nasema jina la Yesu iko juu. Moyombo pinje ruodhi gi nyalo te. Imeshinda wafalme wote na uwezo wote. Odhiambo ayalo panadol maodi. Jioni nahubiri panadol wa nyumba yako. Odhiambo ayalo jatieko tuoche te maodi. Jioni nahubiri ambaye anamaliza magonjwa kwa nyumba. Odhiambo ayalo jatiek chandruok. Jioni nahubiri kuhusu anayemaliza shida. Ayalo Yesu jarwak ji lewni. Ninahubiri Yesu anayevalisha watu mavazi. Ayalo Yesu jagol kech e odi. Ninahubiri Yesu anayetoa njaa kwa nyumba. Ayalo Yesu jagol ayany. Ninahubiri Yesu anayetoa matusi. Ayalo Yesu jakuod joji jo jowanane. Ninahubiri Yesu ambaye anaipisha waliosema wataona. Awacho na ayalo Yesu jakuod wi jowanane. Ninahubiri Yesu ambaye anasema wale ambao wanasema nitaona. Ayalo Yesu makata kidong' chien to nyalo mako lwete modhi kode nyime. Ninahubiri Yesu ambaye ukibaki nyuma atashika mkono usonge naye mbele. Ayalo Yesu wamateka. Ninahubiri Yesu wamateka. Makata chalo gima mbese noyombi Yesu nyalo a kodi achien. Hata kama wanarika walikushinda, Yesu anaenda na wewe. Ayalo ni higani. Ninahubiri mwaka. Donja donja dala mochielno. Ingia tu kwa hiyo boma iliyozingirwa. Ibiro bedo mangima ok ibi tho kapod itin. Utakuwa mzima, utakufa ukiwa mchanga. Ibiro bedo mangima nyaka chop ine gik madongo. Utaishi ukiwa mzima uone vitu vikubwa. Ok ibi tho kapok igero dalau. Hautakufa kama unajenga kwenyu. Ok ibi tho kapok inyuolo nyithindo mabeyo. Hautakufa kama unazaa watoto wako. Ok ibi tho kapok inwang'o tich manyocha idwaro. Hautakufa kama unapata kazi uliyokuwa unavuta. Ok ibi tho kapok igedo ne meru. Hautakufa kama unajengea mama yako. Awacho ni ok ibi tho. Ninasema hutakufa. Joma nyocha wacho ni ok ibi yudo pok oneno ka yudo. Kwa walikuwa wanasema hutapata wale kama pata. Mano Yesu ja Kalvari. Huyu ni Yesu wa Kalvari. Mano Yesu nyarombo. Huyu ni Yesu mwana kondoo. Mano Yesu jateko. Huyu ni Yesu kiongozi. Ting' lweti malo ne wane Yesu. Inua mikono yako kwa Yesu. Chokruok te wacho na amen. Sema amen. Chokruok te wacho na amen. Sema amen. Nyithindo gi golo ka biro koni nyithindo gi te. Toa watoto hapa. Nyithindo gi duok koni adwa lemo ka koro. Watoto mrudi huko nataka kuomba. Nyithindo gi te duok koni. Watoto warudi huko. Joma dongo nyalo gore kuomu. Wakubwa wataanguka kwenyu. Nikech koro wadwa lamo Nyasaye mar ber. Taka kuomba Mungu aliye na usawa. Duong' odog ni simba ja Kalvari. Utukufu kwa simba wa Kalvari. Adwa ni goyo ndamo ichuri mbele ka. Nataka upige hatua usonge hapa mbele. Everyone come close. Kila mmoja songa karibu. I'm calling you in the name of Jesus. Ninakuita kwa jina la Yesu. Everyone come close. Kila mmoja kula karibu. Everyone come close. Kuja karibu. Everyone come close. Kuja karibu. Duong' odog ni simba. Utukufu kwa simba. Kijana miluongo ni Faulu cha ere. Kijana wetu wa Faulu ako wapi? Duong' odog ne Yesu simba. Utukufu kwa Yesu simba. Duong' odog ne Yesu ja Kalvari. Utukufu kwa Yesu wa Kalvari. Chore chore nyaka ka. Songa tu karibu. Chore chore nyaka ka. Songa tu Faulu karibu. chung but chung buta ka. Abiro dwani nitie joma Nyasaye dwa mulo. Chori buta ka. Songa tu karibu. Bia bia everyone come close adwa lamo ni Nyasaye. Kuja tu karibu tuombe Mungu. Adwa lamo ni Nyasaye. Tuombe Mungu. Chore chore kik idong' chien kanyo adwa lamo kodi Nyasaye. Songa tu usibaki hapo nyuma. Adwa lamo kodi Nyasaye mong'eyi. Nataka kuomba naye Mungu anayekujua. Adwa lamo kodi jatim ne ji maber. Yule ambaye atendea watu vizuri. Kama ichung'no koro ting' lweti malo ariyo. Mahali huko inua mikono yako miwili juu. Ting' lweti malo ariyo kama. Inua mikono yako juu namna hii. Ting' ting' lweti malo ariyo. Weka tu mikono yako juu miwili. Adwa ni ting' lweti malo ariyo. Nataka uweke mikono yako juu. Ndiko wacho ni ng'ato yie gi chunye. Andiko nasema mtu anakubali na roho yake Paulo gi lewe tirese. Na anakiri na mdomo na anakombolewa. Nyakwar koga idh malo. Mchukua koga pande juu. Abiro dwaro worship moro nikech adwa lemo ne ji. Ninahitaji kuabudu, maana nataka kuomba na watu. Awinjo ka joma tuo dhi chango. Nasikia walio wagonjwa wanaponywa. Awinjo ka joma onge kwe magombo dere. Nasikia wale ambao hawana amani watamani kujinyonga. Yesu dhi kelo negi geno. Yesu anarejeshea tumaini. Awinjo ka joma yanyo romo e kind welo. Nasikia wale matusi imechoza kwa jamii. Ratego rwako gi gilawo loch. Mwenye nguvu anavalisha na nguo ya ushindi. Awinjo ka joma osemanyo tich tich odagi ni ok giyud. Nasikia wale wametafuta kazi, kazi imeshindikana wapati. Wan gi joma nokawo rap gi map gi odong' e lwete juok. Kuna wengine walichukua baji yao ikabaki kwa waganga. Nikech ne ikawo pesa nimiyo dhako moro ma jajuok. Kwa sababu ulichukua pesa ukapatia binti ambaye ni waganga. Owuondore ni nyathi nyamera nyathi nyakwara miya pesa ng'iew sukari. Akasema uchukue nipatie pesa ninunue sukari. Ok ong'iew sukari pesa okawo tero kajuoga. Hakununua sukari, pesa peleka kwa waganga. Koro in Nairobi to api odong' Ugenya. Wewe uko Nairobi, baji yako imebaki Ugenya. Emomiyo sitrago dhoot ok yawre. Ndio maana kila milango haifunguki. Yesu biro manyo kuma nosoye apino. Yesu atafuta mahali baji yako iliwekwa. Nataka biro manyo kuma nosoye yawe. Mwenye nguvu ataenda mahali ambayo ili baji ilifichwa. Akelo injili Yesu Nyasach Kefa. Nimeleta injili Yesu mwa Kefa. Yesu manoparo dichuo ni kanyuola jwang'e. Yesu ambaye alikumbuka yule mwamini kama jukwaa imemweka. Ok wawacha wacha jodondora. Atuongee tu wa Dandora. Kuom Nyasaye maloko ji. Tunaongea kuhusu Mungu anabadilisha watu. Kuom Nyasaye maloko sigana. Tunaongea kwa Yesu ambaye anabadilisha historia. Noloko sigand Kefa ma wuod mare. Anabadilisha historia ya Kefa mwana Kefa. Ka wuon Kefa ni oriembo Kefa. Kama babu wa Kefa amefukuza Kefa. Onyiso min Kefa ni wan dalawa ne ok nyuol e puoth. Akaambia mama wa Kefa, boma yetu hatuzai wenye ulemavu. Kaw nyathini ma puothni many go wuon-gi. Chukua huyu kiwete utafute naye baba yake. Kefa nodok kanege gi min. Kefa aliishi kwa shosho yake. Kama omako onge nikech onge nyalo. Mahali pa kushikilia kuna maana hana kitu yote. Yesu osiep joma ok nyal. Yesu ambaye rafiki walio wasiojiweza. Mit Yesu neno ng'ama ne yanyo ne puoth. Yesu ambaye yule ambaye alikuwa tusua ni kiwete. Mit ratego mako lwete. Wewe mwenye nguvu anashika mkono. Sama ji neno ni ok nyal. Wakati ambao watu wanasema huwezi. Neno ni nyalo. Mbingu inaona unaweza. Sama ji neno ni ok bi yudo. Watu wanasema hutapata. Neno ni yudo. Mungu anasema unapata. Sama neno ni ok bi malo. Unaona hutainuka. Yesu neno ni malo. Yesu sababisha uinuka. Nyasaye no. Huyo Mungu. Tinde omiyo jodala gi Kefa manyo Kefa. Leo imepata watu wa Kefa wanatafuta Kefa. Ratego ni ji manye. Huyu mwenye nguvu watu wamtafuta. Nikech Kefa okendo nigi family. Maana Kefa kuna familia. Kendo kendo dhako modhi sikul. Ameoa yule binti ameenda shule. Nyocha ka Kefa, nyocha ka Nyasaye ogwedho Kefa ni. Juzi ndio Mungu akabariki Kefa. Ma Nyasaye omiyo Kefa pesa, pesa ma jasomo pok omulo. Mungu akapatia Kefa pesa ambayo wasomo hawajagusa. Emomiyo Kefa wero ni puth maonge tiende. Ndio maana Kefa naimba kiwete asina ana miguu. Nyakwar koga wacho ni ng'wono nobirona. Mjukuu wa Koga anasema neema ilinikujia. Ka en puth miyanyo ni onge tiende. Kama ni kiwete ana miguu. Kefa wero ni ka jomoko noneno simbe. Kefa anasema kama wengine walipoona simu zake. Koga wacho ni jakwecho gocho. Wanasema muombaji anapiga simu. Yesu to ng'a jowadwa. Yesu ni nani wapendwa? Manyalo golo wich kuot e nyimi. Anaweza ng'oa aibu kwako. Manyalo miyo joma ne kwayo dog kwayi. Anasema ulioomba akuje kukuomba. Wewe ng'ama ok chwang' ji. Wacha tuhubiri yale ambayo wachi watu wake. Jowadwa nyuolo jwang'o ji. Upendo uko inawacha watu. Yesu ja Nazareth. Yesu wa Nazareti. Mwenye nguvu watu watu. Mikono yako tuko mbele yake. Sema Yesu nakuhitaji. Mwenye nguvu nakutaka. Waza kuongea naye mahali umesimama. Shida uliokuwa nayo unajua. Yesu tembelee na watoto. Nitembelee kwa kiwanja hii. Yesu piga machongo kwa nyumba ya mama yangu. Mfalme kama utainuka tumebaki vibaya. Tunaye atashika mikono yako. Kusikia kila mmoja akiomba. Wacha kutazama jirani. Sababu uchungu kwa moyo mtu ndiye anajua. Yeye na uchungu wewe unajua. Oh, kwa ukweli. Shida yako utaunganisha na jirani. Naye ringa acha ringe. Hata kama naongea kuna kitu. Sauti ya kila mmoja. Weka mikono yako juu. Wewe kama unaenda vizuri. Hata kama wewe anakuambia unaenda vizuri. Hata mimi mwana wenu anaenda vizuri. Mama yake aendelee vizuri. Labda kwenye aendelee vizuri. Nakuuliza jioni. Weka mikono tuombe. Nahisi nguvu fulani. Nahisi nguvu fulani. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana. Weka mikono yako juu. Kwa jina la Yesu. Nasikia nguvu leo. Nasikia nguvu inatembea. Nasikia nguvu inatembea. Nahisi mtu anafunguliwa. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Weka mikono yako juu, nguvu inatembea. Kuwa tayari. Nguvu inatembea, inua mikono yako juu. Nataka niweke mikono yako kwako. Atusukume mtu, nguvu inakutana wewe. Nguvu ya pigo inakutana wewe. Ongea naye, sema Yesu nakuhitaji. Utembelee na watoto wangu. Utembelee nyuma yangu. Unifungulia nakuhitaji. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu uliye kwa huru. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. In the powerful name of the Lord. Kwa jina la nguvu ya Yesu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. In the name of the Lord. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. In the powerful name of the Lord. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. In the powerful name of the Lord Jesus Christ. Rababababashika. Rikadayabababashika rababashata. Rikadabashika. Rikadababashata rababash. Rikadabashakabash. In the name of Jesus. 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 Lord, King of glory. In the name of Jesus. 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 In the powerful name of the Lord. In the name of Jesus. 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 In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the powerful name of Jesus Christ. I speak it out of freedom for your life. In the name of Jesus. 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 In the name of Jesus Christ. In the powerful name of the Lord. In the mighty name of Jesus. I speak freedom. I speak freedom for your life. In the name of Jesus. In In the name of Jesus. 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 Oh, hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes. Kawuono is the first day. Leo ndio siku ya kwanza. Kawuono is the first day. Leo ni siku ya kwanza. We believe God for mighty things. Tunaamini Mungu kwa vitu vikuu. Kaka injili ni dhi nyime. Jinsi ambavyo injili inaendelea. Jowadwa duoguru koni tedi chiel wadwa lamo to wawe udhi. Wapendwa, mrudi pande hii mara moja, tuombe na tuache tumwende. Donjuru anointing mawuotho kani. Mwingie katika upaka ambayo inazunguka hapa. Nyasaye gwedho wadwa machunga piko cha. Mungu abariki mchungaji ambaye amesimamisha vipiki. Kik idong' donja donja kae. Usiende, ingia tu hapa. The power of the Lord Jesus Christ. Nguvu ya Yesu liko hapa. Teko ni ka. Nguvu liko hapa. Adwa ni ting' lweti malo iwach wach moro. Nataka inue mikono yako useme neno. Iwach ni Ruoth, Useme Bwana, ayie ni in emitimo. nimeamini wewe ndio unafanya. Wache wach moro mogik kata ne family ni kata ne ngimani. Wuoye gi Nyasaye dakika mogik. Sema neno la mwisho kwa familia. Ena naongea tu na Bwana. Jamak lwet ji, jamak lwet ji. Anayeshika mikono ya watu. Yes. Wodi Nyasaye jamak lwet ji, imak lweta. Yeah, Wodi Nyasaye Nyasaye mangima. O jamak lwet ji, Yes. Jomo jwa, jamak lwet ji. Kiriwe kenda, jamak lwet ji. Wodi Nyasaye Nyasaye maduong'. O jamak lwet ji, Odhiambo masani, jamak lwet ji. Kiriwe kenda, O jamak lwet ji, Osiepe jomo jwa, jamak lwet ji. Kiriwe kenda, Nyasaye, okay. Jamak lwet ji, osiepe Lazaro ni jamak lwet ji. Irijwang'a wuora, Nyasaye maduong', Nyasaye. Sama pako Nyasaye no. O jamak lwet ji. Sama kefa pako Nyasaye no. Kefa paka paka kapaka paka. Sama kefa pako Nyasaye no. Ere ng'ama chunye wacho ni Ruoth an ema dwar chunya. Sama kefa pako Nyasaye no, ere ng'ama wacho ni Ruoth an ema dwar chunya. Ng'ama nono kawaro koting'o lwete malo galamo. Ere ng'ama wacho ni mondo Yesu odonj e ngimane ting' lwete malo. Ere ng'ama wacho kamano ting' lwete malo gi chir adwa ni. Wacho ni adwaro ngimana dwaro Yesu. Ere ng'ama wacho ni an ngimana dwaro Yesu. Ere ng'ama nigi yie wacho ni ngimana dwaro Yesu bi mbele ka. Bi kata bed ng'ato achiel bi bi. Bi kadwa lamo ni wacho ni an ngimana dwaro Yesu bi. Ere ng'ama wacho ni ngimana dwaro Yesu. Bi adwa lamo ni. Ere ng'ama wacho ni an ngimana dwaro Yesu. Higani adwa wuotho gi Ruoth. Ere ng'ama wacho ni higani adwa wuotho gi Ruoth. Ngima dwaro Yesu ting' lwete malo. Yule ambaye anasema mwaka Tinga tinga lwete malo gi chir. Inua tu mikono yako juu. Ohala mar Yesu en mari. Tinga tinga lwete malo gi chir. Wacho ni ngimana dwaro Yesu. Useme tu maisha yangu nahitaji Yesu. Ting' lweti malo wacho ni ngimana dwaro Yesu. Inua tu mikono yako juu useme mimi nahitaji Yesu. Ng'ama nigi yie machalo kamano bi mondo alamni bi. Aliye na imani kama hiyo, songa tu tukuombee. Bi mondo alamni jowadwa moting'o lwete. Bi mondo alamni. Kucha tuwaombee walioinua mikono. Jamak lwet ji. Jamak lwet ji. Bi mondo alamni bi. Yesu Come, I want to pray for you. lweti ji Adwa lamo ni kiriwe Nyasaye. akende. Bi. Lweti ji, Yeah. Nyasaye jamak lweti ji, Bi mondo alamni. imak lweta. Ojamak lweti ji Bi mondo alamni. odhiambo masani jamak lweti ji Bi mondo alamni. kiriwe akende. Wating' lwetwa malo ne jogi. Lweti ji, Yeah. Odi Nyasaye jamak lweti ji, Just come. imak.